kaunti ambazo zimeharibika zimeathirika na mambo ya mafuriko. Bad migao mar piny owacho mochung' ne rango apeyni mapacho kamano Kenha okoni gidhi nyime kod loso apeyni ma yande pi oketho to chutho kadho wadh Nam Chumbi ma en bang' jokoro lwasi lando ni koth mapek midendo ni El Nino kidek medo chwe e pacho ka nyaka Januar higa manyien. Midusa Peter Muruti mochung' ne Kenha kadho wadh Nam Chumbi okoni olalo manyien migero Mbogolo mantiere apaya maduong' mano mowuok Mombasa kochomo Malindi igeno ni dhi rumo e giko dweni ma en bang' pi oula ywero olalo machon mantiere no gino manorocho chenro duto mag wuoth e apayano. Moko kuom apeyni ma kodh El Nino noketho kadho wadh Nam Chumbi en mano mawuok Likoni kochomo Lungalunga kaachiel kod apaya ma Kibarani. As has been predicted, we expect that in the next 2 weeks we might have as high rainfalls as we have experienced through November. I would like to say that we will keep surveillance of our roads, make sure that the public is informed where we are not able to where sections of our roads are declared impassable by either overtopping or washouts on our roads. We expect that we should be able to respond to any emergencies that might occur. We expect that the rains also will continue through to January, so we cannot afford to let our guard down at this point.